Ote mag kuyo kod lit pod medo molo ne familia mar jang'ad bura Justice David Majanja. Tok jang'ad bura na wito ngimane odhiambo manyoro e kinde mane oyudo thieth. Okinde kod osiepe nochopo e doho ma Milimani mar ndiko bug kuyo. Justice Majanja oywagi kod jowetene kaka jang'ad bura ma jaratiro kendo manochung' motegno e buche mag ahinya mago makendo ratich oganda. Majanja ben achiel kuom jong'ad bura mane okonyo doho e konyo fuono katiba manyien mar higa ma 2010. Ni mtu aliyejitolea kwa hima na faima kufanya kazi yake bila kupendelea upande wowote. Sidhani kwamba kuna yeyote ambaye atasema kwamba aliweza kutoridhika na maamuzi ya jaji aliyetuacha. Nen jang'ad bura makare kendo nokonyoji to kaka wawite kawuono wawinjo lit ahinya kaka jo judiciary. Wagoyo mos ne familia duto, wagoyo mos ne osiepe ma make judge ma onindo to wakwayo ni Nyasaye oket chunye kama ler. Ero. Was one of the first judges to give interpretation to this constitution. And I'm glad to state that Justice Majanja performed a very sterling job. He gave the constitution very good interpretation. He broadened the constitution so that we had rule of law in the country, human rights were respected, and he advanced the jurisprudence of constitutionalism in the country. It is extremely unfortunate that we have lost the judge at a very early age.